Anyalo gima anyalo go mokwongo en erokamano. In fact wacha gi mos makende ne jok mantiere matimo ohala e chuny boma ma Nairobi. Akini Nairobi e beda feret sana. Akini ka timo bende Kisumu, Mombasa gini. But wawuoyo bia from Nairobi kendo mato gima kwa neno face to face. Nitie osiepe mang'eny sana ma owito mwandu margi. Nitie sana ma bende ok owito kende lakini kata mana nitie moko mana timo mantiere gi pesa cash kuonde mege tich pesa yolal kendo ki gibedo set up place koro in ng'ama koro chako from keto to bed into shape magino already en pesa eka bang'e kendo gichako manyo stock bang'e ka gikelo staff kendo koro en process koro ang'eyo ok en gima yot mondo mi ng'ato and go through that, but anyway we hope they will find a way out. Maria ng'ama en an wuon apora goni erokamano Nyasaye o gino otim ng'anyo kana ntiere dala koro kana but I used to an ga CCTV bar kara koro temo ng'iyo in fact mano chielo Cleophas ma was there on see all through mano kata ka ji ng'iyo maybe ji gore lakini me am just on the phone ng'ina ngade bele town pesa kara matich but agoro kamano kichano kara maybe joma no se jomo ne jo winjo mose biro kara matich antiere na temo ng'iyo in terms of security ibiro kara gimano konya ni atima lot of fencing double fencing kendo mar chuma metallic okonyo security then also bende nyake bende ng'ama wuogi jo security gi ni kar ni dago maber ki ng'ato gimo timre ato mara dek bende an gi abito security ma giga na ba ishwa kidogo even though kar ko ni gino timre ne bende affected ok nyal bede jo no nyal mia all for in full compensation beda poda nyabe bede shida lakini alwero kamano ni okadi maraj but I'll put you on the shoes kech moko gino so ni today is the only day ma bede like I've been a victim before I said before kora ngi gima en to kata gima bende jok moko ma bende orusanya ngegi angegi ma they are going to koro ken gima yor Cleophas mondo mi ikel gik moko malo kendo from in ngama no bedo pick up engeni Nairobi tek sana mondo mi wala mi neno ng'ato chunge mo no ka odhi mbele ji donje ero koro yot koro en a big loss to ne joma timo wala to banang'e bende gima matimre for a reason and I'm sure ne gidi yuda way out.